koro Migosi Karanja wacho ni nyaka sani en gima pod itimo nonro bato yango ni jago ni owito ngimane kaluwore gi ywaruok mane en gi jomoko ma pok oyangore kane gintiere kanyo mar buru. Erokamano ahinya Alan Obiero. Wabiro medo tudre kodi ka intiere kaunti ma Kisumu kanyo mar mondo mi inyiswa achal mar wach. Kuku ka achiel kod tiend wach kinde mabende ubiro yudogi kowuok ka obila mane kaunti ma Kisumu. Wabiro lero ne joneno magwa e wechewa mamoko mag odiochieng' makawuono, mago wechewa manyien mag odiochieng' makawuono. Kendo medo paro ni nyakwa Ramogi Ajwang' ni weche matuch okinye makawuono en nek mar jarita kata bodyguard mar mama Ida Odinga mabende otimore e kaunti ma Kisumu. Wach makamano mana kaka isewinjo jafwambo marwa kata jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu luono machiegni kendo weche mamoko mabende biro tucho ewi nek makamano wabiro medo keloni e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chunye kama okwe ka bende waoro ote maga kuyo ka achiel kod lit ne anyuola osiepe ka achiel kod familia mage duto mago mag bodyguard kata jarita mar mama Ida Odinga mabendo negi e kaunti ma Kisumu. Nyakwa Ramogi Ajwang' yena mar mondo mi akaw yueyo matin gi sani tok yueyo marwa chenro marwa mar rupiny pod dhi mbele tok yueyo to chenro mabiro en ng'e jothumbewa kama bende wakelo ni jothumbe mopogore opogore mibedo koda ng'eyo gi matuta e yo makare kik idhi mabor. Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda manyalo medo hola ni nyadiriyo.